Tito majagni aparga ngwen ma odak Dandora kendo sigando osebedo kalandore mbui mar ni en ema osebedo ka orito kendo pidho wetene kato bedo ni pod tin gikone to koro dar kendo odhi e ot manyien ma omigi kaka yor reso ngimagi e midhiero. Lucy Awor nigi ler. Ne en mor kod ilo ne Jackson Tito kod familia mare kinde mane gichako wuodhgi kowuok Dandora nyaka Machakos ka giwuok e ngima mar chandruok. Chandruoge mag familiani na olokore yotieno ka mor ma Tito ni godo nenore. Tulikuwa tunaishi Dandora phase 5 na huko nyumba za huko, yani maisha imechange. Nikiangalia different huko na huku, yani kama naota nikiwa mbinguni. Maisha ni mzuri sana, yani maisha imechange. Rawerano matini mojegni 14 manowe gi ting' mar pidhore kendo pidho wetene e kinde mane min gi onge nowe osomo ka nyaka sani mago duto oselokore. Ote mayande oketie mbui ema nyocha omiyo jopiny ong'eyo sigana nyathino kendo chakre kanyo ji osebedo ka wuok mar reso familiano. Imekuwa mzuri. Hapa ni Machakos. Hii ni boma yangu. Min gi oseduogo kendo riwore kodgi kendo konyogi mar donjo odgi manyien. Mali nilikuwa naishi ilikuwa shida. Maji nilikuwa nanunua, kukuwa hata stima. Chakula ilikuwa shida. Lakini kwa wakati huu nashukuru Mungu. Owete Tito bende otere skundi ya wuoyi ma St. Mary's. Odno ne en singo mane ochiwne rawera matinno gi jatend piny William Ruto kendo en achiel kuom ute mabechgi ni piny mantiere kaunti ma Machakos. Nilipomweleza Rais William Samoei Ruto changamoto ambayo hii familia inapitia, kwa sababu Rais William Ruto ni baba ya watoto wengi, ni rais wetu, ni mtu ambaye ana utu na ni mtu ambayo ndoto yake sana ni kupatia Wakenya ile tunaita dignified living. Alipoona kilio cha mtoto huyu ambaye anaitwa Tito, mwenyewe alijitolea kwa upendo na akasema atawanunulia nyumba hapa affordable. Lucy Awor, Ramogi TV.